En odolore ka ngum kama. Ntiere bende gumo. No onge tunge. To duto gin dhok. Gin dhok. Koro Victor, mede wach moro ma Jeyo wacho, to Ken bende wacho. E wach mar motivation. Yes. Ing'eyo ni kinde machon jogo mabet nothalo adhula matin ka wan kamae. To bende wawach ni nyoane pap Kasarani kendo nya donjo e sama ber. Ntiere ndalo ma adhula nokawo ka gima onge berne. Makata sani e gweng' iwinjo ka samoro nyathi kowuok saa 8 kamae kokone min gi kata wuon gi ne odhi e orako. Tinyise mana ni nyaki soma nekech mai idhi ketho saa kuno. To wachopie kawuono ma adhula en ohala. Sports o kata adhula kende to en ohala. Ineno ka nyoro godhiambo cha nyithindo koseloso milion achiel. Victor inza moni walewa mulo malak kapok imulo milion kuomi. Walewa ahinya wanya donje rambe ni koso. Gichachal ni yot yudo. Mia paro ndalo ga. Ingeni chomo wach ne ng'ama ber. Ma ingeni jahera mar Maniu. To kocha mar Harambee Stars masani. Jamani matuklu. Jo tiyo machiegni anya gi Ten Hag. Mantieni kata mana kijende matugo pacho kaegi. Bedo ni ne en former kocha mar Maniu to bende coaches mang'eny bende biro pacho kae. Biro miyo nyithindo gi kasa magirieny kama. To yot mondo mi kilepe mamoko maoko ma bende samoro chudo mabeyo ka gine. Wiki kwil ni jal manyolo yo gol cha en Austin Odhiambo. Men jatugo namba 10 kendo mang'ula mar tim mar Gor Mahia. King'iyo kako chako ka owuok Babadogo, kaparo ni Babadogo kanyo. Kineno kako owuok en ng'at mowuok owuok e familia ma kawaida. Tineno ka koro tuge man gi geno nibiro neno ni banka chani umo. To samoro ok odhi dong kama ne entiere cha kende. Tieni gini miyo gi thuolo mar rieny. Victor. To gima Jay wacho mabende Ken ogo wiye ma wach mar motivation. Aparo ni nyaka mi puoch gi pak ne jatend piny William Ruto. Iwacho ni se ogwang' tise mbura lakini ka ng'ato timo maber timiye. Tend William Ruto osetemo nyayo weche mag sport gi compare gi sirikand Uhuru Kenyatta to gi sirikand Kibaki cha be nonyono kata papa achiel kana Harambee tuge. Apo kapani nogi. Mana Jakom Raila Odinga prime minister man nakane. Mane prime minister. Ma Jakom osechungi tim ta abiro kar Jakom kanyo. Ibiro ng'iyo ki compare Moi ema yande ne chopie pap. Kendo ibiro ng'iyo ni kata mana lap mar tuke ma Kasarani ni Moi ema nogero. Igni 30 mokalo. Manyaka sani jatend piny ma gere lap kendo makoro nyalo loye Kasarani ni en mana William Ruto. Mano Talanta Sports Center migero ni. Dibedie mapek. Kendo idhi pime mana gi pap machalo Old Trafford gini. Mano pau mani no ode kodo maraji otra ka maka kodo chwe gonya ka jo to kikwi en pap ma Trafford muti kipimo jok mose tugie kanyo to biro nyisi ni Old Trafford kanyo pimo mana gi Camp Nou gini pimo mana gi Santiago Bernabeu Real Madrid Santiago Bernabeu gini emipime godo alap migero ka e Atalanta Stadium di bede rang'iny ma pok odwaro yude piny mamwalo ka to William Ruto ema gere wasetemo bende sunde William ni lakini kaka motimie maber ne kaka nyo wuotho gi jotugo gi kanyo jotugo gi pok otugo Victor ok yot mondo jatend piny president mar piny lim jotugo tinyalo paro chien kacha sama oche mag siasa omit ni kuome tiende ni nitie mijing'o moro makata in kiromo gi jatend piny mobiro morwako lawe mar adhula momoso kanyo ting'eni moso cha William luete yot kata mana kanyo pok ochiwo